ma nyalo mulo sectors mathoth. Wach mar corruption. Maurice, 55 ikete kwan nang'o? Mia mia ikete kwan nang'o? To ma ok en winjruok e kinde gi jari, gi wuon gari kata e kinde gi sako. 55 iketo tenge nang'o? Ang'o matimore? Erokamano George. Mokwongo ncha yudo ncha romo gi dereva ma ncha recruit member mar 2NK Sacco. To nyisa ni bwana, an pesa no ok achiw ka. To nitie joma chiwe. Kendo wagole ge fuko kama tanyiso polisi anyise ni ok amiyi. An kode to ok anyal miyi nikech nyisa gima ko. Taneno ka mano e gima mano e gima jo Kenya onego bed ni timo. King'eyo ni adier ionge makosa. Ichiwo mara. To lakini nitie timbe ma adier kata jowa wasegabedo kwanyiso ji. Giting'o ating'a excess. Nikech ogen kokalo kacha to gibiro mosre gi polis. To mano osetimre nade? Osekalo to polis bende timo ang'o? Ong'iyo bathe. To ng'ani kalo. Koro bedo gimo to chieng' ma koro nwa gine kata chieng' ma nwa wuok jatelo ncho miwa kata kata nwa romo kode to nyiswa ni koro an amiu mandate. Dhiuru wuo gi jotend DTOs ma Nairobi kae mondo urom kodgi. Ginyisu shida ma gin go gi jou alafu bende koro ukaw okang' mar mutimo mubro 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 duogo gini chien. Kadier nwadhi nyaka Ruaraka. Wabed gi DTO, wanyiso DTO ni koro wadwa make sure ni jogi ok kaw pesa. Wan wadwa make sure ni joga ben jogwa ben timo ang'o? Luwo chike. For one week nwabedo kanyo. DTO sani nyiero ga nyiero wacho ni bwana nubiro kae bukonyo. Nikech joge koro nonyiso joge ni ineno jogo ko kineno jogi ndara. Ng'euru ni jogi ok gibiro abira kae ni gibiro nyiero kodu. Ginyalo kawo nu okang' ma ok bi bedo maber kodu. Koro ing'e ni joka bende oluor. Wabe koro wanyiso gi ni kuma wantie ni ok wabi ok wadwar ni mondo wa interfere gi tiju kaka oti. Tiuru tich kaka dware. Lakini wach moro ni bedo ni koro kacha onge stage. To giketo aketa kacha ni onge stage to gibiro to gimosre kanyo to ng'ane kawo to ng'ano to nyise ni lor jogi kae. Iloro jogo kanyo nade to onge stage. Ting'e very well in ng'ama duong' in ofisa ma police ing'e very well ni kae ok en stage. Tinyiso ni isekawo siling 50 kata 100 tinyiso ni lor jogo kanyo. Mano itemo nyiso. Koro wadhi wanyiso jogo ni stage en achiel all stops. Luor gi gari no kia outer ring, luor aluora nyaka idonji stage. Wach moro idwa chiwo gimoro kae ni nyaka ing'adi rieko ni koro kiwuok kanyo to koro idhi adhiya ni koro idhi omo ji mwalo mano onge. Haraka min go no mano kik kel. Gimachielo, corruption okawo ji adi? Ji ariyo. It takes two to tango. To wan kane watimo research wayudo ni adier jogowagi gin jok maricho. Ok wanyal kata blame police. Nikech police nyisi maber ni ayudi gi makosa kama kama. To nitie makosa moko ma bende wawuoyo gi wawuoyo ga obila. Wanyiso ni bwana ka nitie makosa ni corner light otore samoro accident moro nyo ogwandre gi jo apiko, bu jo apiko to corner light. To koro police dwa kete kita matek ni bwana gini odwaro yo moro mondo intimidate. Wanyiso ni bwana winjuru gik magi maka nyisa nyisa ng'ato ni gini ka yudi kitimo ka gini nitie ka nitie ka nitie ni kamo kiny tabro timo ang'o midwa nomiyi nyaka kiny to nineno ka gino nitiere kanyo. Samoro wawach ni kuom ranyisi en indicator. Otore in e ndara idwa ni polisi omiyi nyaka kiny mokwongo ionge gi obi manyiso ni gini notimore, ionge gi abstract onge manyiso ni gini notimore. Idhi idwa go kona nikech sama ang' gari ringo e ndara nyaka ang' chuno kama ang' igoye kona. You can't indicate nikech indicator ni osetore. Tell me how do you want to tell police ni en orite rite nyaka kiny korka weche obed maber. Ok wanyis police ni orit nyaka kiny. Police nyalo miye warning. Kata konyise ni karomo kodi kendo ka gini pod nitie. Ing'e ni mano koro ose trigger gimoro ir driver ni. Driver biro wacho ni nikikutana na ule askari kama sijaweka hii tena tutakosana naye. Emomiyo wacho nitie makosa moko mok ochuno ni nyaka koro uywar uywar matek. En gik minyalo nyise ni kawuono ayudi kama karomo kodi ka kiny ongo uniform. Ahero kaka ng'ane ne tiyo the police mane retire iluongo ni ng'a. Mwaracha ne miyo drivers discipline. Koyudi ki overlap kata kigori gi horns moko mofuwo to chungo mtokano to kawo kifungu. To nyalo kata chwadi boka 5. Ochwadi ka ji ka abiria neno. Kata kamano onyalo nyisi ni luor round about ni to on ne maber ni goyo. Koro luor round about kigo on kigo on nyaka sami biro timo. To mano kiny. To gima notimo go maber kendo. No wach koyudo ka dereva ler. Kendo dereva orwakre maler. To wacho ni dereva ni you are smart. Uko na makosa lakini you are smart. Ogolo nyaka siling 100 omiyo dereva ni shikenda viatu peke yake ndio hujapiga rangi lakini you are smart. Compliment machal kamago. Ineno mago gik ma mamiyo uhusiano relationship ka kind jo police gi jowa bedo mayot. Koro ginyalo nyiero. Koro kata konyiewo soda cha, onyiewo anyiewa soda mar ni bwana anyiewa wan osiepe. Ok ni koro anyiewo ni soda nikech nitie gima koro ni biro konya go mbele kanyo. Wadwa ni kendo sani wan waseketo ni king'eyo ni kendo jok ma an ayudo ga reports mang'eny. To ng'ato gocho ni ning'eyo ni ka wan kaka koro Nairobi wan gi corridor leaders. To ka ng'ato kotimo gimoro to ing'e noringo ira ni general ni secretary ne wagwandre gi police kendo ong'eyo makosa matin koro ok odwa nyiso jatende ma ni corridor mong'eyo nikech jatende biro nyise jotenda biro jatende biro nyisa ni ah ng'ano ne nigi makosa. Koro ringo ira kogochona to koro an bende anyise ni bwana dog ir bwana cha. Koro ineno ka information koro koneno ka ne en gima otimo ma moko oluwore gi chik to obro en obro negotiate gi police kende to koro ok wabi donjo. Erokamano ahinya nyakoro mogi twak meno bedo mamit. Awinjo ni ichwade bok abich ting'isi ni luor roundabout. To kang'e ni Dr. Fredrick ong'eyo mano manotimore apaya ka. Adwa ni mondo wawinj ane gima jo Kisumu wacho kotenore kod weche mag masiche mag apaya mondo wang'e ni to jopiny giwegi kata joma tiyo e sekta ni gin giwegi giwacho ang'o. Mago joma nie ground kuchande watudre kod jafwambo marwa.